Kwa dhi mbele weche mag mibadhi ni apisas mag duol makedo gi mibadhi e pacho kae ndimano EACC omako ji moko 6 magin jokanyo e board matayo chenro mag keyo pi e gwenge mag Rift Valley. Ji 6 go itudo gi ketho mar mibadhi e chenro mar chiwo orak ne gedo mar dag pi moro Malaba mane kaunti ma Busia. Duol mar EACC koro nono achije go e wi mibadhi ma iyango ni omuonyo ma ok tin ne $600,000. Achije go itudo gi ketho mar chiwo orak ne kambi miluongo ni Maktabek kane ok giluwo chike mowinjore. Yangore ni oboke mane opedhi gi kambino bende ne gin oboke mabandia. Today, the 1st of February 2023, we made arrests of 6 suspects to be charged in court with the offenses relating to irregularity, procurement irregularity, and award of contract to a company by the name Masterback Contractors Company for the construction and construction of water services, Malaba water services, and sanitation project for a sum of 600 million. The 6 suspects include 4 officials from Rift Valley Water Services Board and 2 officials from Lake Victoria North Water Services Board.